days plan mruben njengi wacho no kwa donjo kamato magik mwatimo immediately mondo dwok the cost of living piny to hakikisha hasla kod mama mboga obedo odwango life makare but yudo kaka mwase chope sane onge gima chalo kamano ino kage mwacho nan nyowa yudo ot marach nyowa yudo koti mre kama nyowa yudo koti mre kama to mano kuruben sirkal ti apa no sirkal ruben obedo pinto gingen one sa siasa ncho sirumo we watin jopiny wakama up kod the structures manyalo konjo piny to kata kiduogi lango kwa dogo piny kiminjo ka kori wacho ne kere wacho ne jalup kere wacho ncho ido sirkal marach to sirkal ncho gin sirkal mane gichako in 2013 to sirkal ga gichako in 2013 to kachopo 2017 pod nyocha en jalup ker manie piny kama tiende ne nyocha bedo briefed in each and everything macho tumore e piny ka koro konyalo wacho gik macho timore ka nyocha na kete nongo kataka half of the last 5 years nido ka he was accountable and gimancho timore wacho kama watimo sirkani wayao until the last days mar term marker mar retired president korana aparone kila to kata ne bena azimio emanyo yudo kom ni sane no da ko yude mayom kaka giparono weche no do chala kaka chal sane koro jogoro ben gi brace up they tighten their belt giman solutions kaka ginyalo konyo weche ma Kenya weche ma gitemo ngiso wana onyo yudo accounts maonge tofauti to gi travel nikech inonga for the last 30 days gise the almost 7 countries the jalup kod care to ka pesa onge to pesa gigolo kanya magitumo a lot of travels no almost 60% of those travels onge economical gain to Kenya inongono emomi watemo wacho ni as much as giywak kila serikali mabiro